Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet piny ka wapuonjre e Luo kite gi timbegi, kwang'iyogo dak kwerewa machon kod dak ogandawa masani mondo wapuonjrego kaka kwerewa machon nodak mondo wayudgo wang'ayo kuma wang'ayo nolalnwa. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uriyo maber kamoro amora ma untie otieno ma kawuono. To kawuono thuon wach ma juoga go kom piny kama wadwa wuoye, wadwa wuoyo gima Ramogi Ajwang' nowacho ni sinani e lweny. Sinani e lweny neno ka oganda Ramogi Ajwang' nowuok oko bokedo bwayiero jotendwa mathoth kawuok e tung' pinje mege Ramogi Ajwang'. Koro kawuono wadwa nang'iye ni to sinani e lweny ni Ramogi nogo ngero ni nikech ang'o? Nikech wayudo nyikwa Ramogi Ajwang' ni koa chon nyaka sama wawuoye ni ogandawa mathoth mosetho ne wach mar lweny ni. To kawuono wadwa ng'iye ni to sinani e lweny ni Ramogi Ajwang' nogo ngero ni nikech ang'o? To kaka kapok wachako twak nyikwa Ramogi, e batha tung' kacha antie kod nyakwar Chau Kogot wuod Mur Malanga. Mosa ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Eh, nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie no osawre uru. An nyakwar Tau Kogot, an ng'at mapielo matamre mosi gayiem to ong'eyi maber ni macha to en nduk osiepna wuod Iro. Mano nyakwar Ramogi Ajwang'. An okego chieng' ochunge gochieng' onjula to kod ochola kakeya kochung'. An yuor Alice Ogot, mano Nyagombe Nyakorera Nyapap Ndege. Ero kamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano nyakwar Tau kuom chiero juogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' i batha ka bende antie kod koro ok en wendo. Antie kod Tom Nduku wuod Ugenya mano be wuod Luo mathiring'inyi e dhoot mar jo-Iro. Mosa ne nyikwa Ramogi. Eh, ing'e ni akowo mos jo nyikwa Ramogi duto te te te. Ok iluonga na ja Ugenya. An aodi iro kokaka. Ero. Mani Ugenya. E mana ka koro achuogo juoka maber. Ero. Ing'e ni jo Ugenya nitie nyaka jodak to giluongo ni jo Ugenya. Idwa ni kija kamoro to nyaka imakie gweng' moro minya nwang'ue miluongo ni macha to kang'ane. Mage e joma luongore yaot kanyo. Kaka koro wan wanya luongore ni yaot Ugenya nikech wan ema kiwuok kucha kitieko gi mwa kucha to wan ema iyudowa. To kitieko gi gemo ot matin to wan ema iyudowa. Wan ema Ugenya ochakre kuomwa to kendo kia mwalo to wan ema Ugenya ogik kuomwa. To an an okiewo kager ma kaoro. Eh, ing'e ni an kane an ogore e lweny mang'eny emomiyo ineno ka ng'ama ratego. To nochaka bende joma thuondi, nochaka ma mbuya oke godhiambo. Eh, emomiyo ineno ka seche moko kadhum to ngeche ni juok mbuya koro wuoyo e wiya. Erokamano. Erokamano wuod Iro. To kapok wachako twak, chierie juoki gi pakruok moro ing'e ni nyakwar Ramogi Ajwang' ohero ng'ama pakre. Ng'ama pakre. Eh. Nyakwar Tawo osepakre nyakwar Ramogi ne en ng'ama pieli bath yo maling' nago wadgi mar oyiem. To ong'e malong'o ni macha to Tom Nduku dwa dhi chiwo twak mager e Lolwe Television. Eh, ing'e ni jokorwa kucha to luongaga ni thuon molo thuondi. Eh, eh, thuon molo thuondi. Erokamano thuon molo thuondi. Nyikwa Ramogi Ajwang' wan kata ka gi thuon molo thuondi to wadwa wuoyo e sinani e lweny to iwinjo ka juoki osewacho ni en e thuon molo thuondi. Kapok wadwa chako twak nyakwa Ramogi Ajwang' e wach ma wagogo kom piny kama sinani en lweny. To wayudo ni nyikwa Ramogi Ajwang' nitie lwenje ariyo mwasegoyo e piny ma wantie kani matek ta. Ramogi juogi luongo ni tek ta. Ma lweny mokwongo ne en mako piny, mako lowo ma sani kata kidhi e gweng'u to koro ichunga kisiro onding'i tiwacho ni ma lopa kowuok ka nyaka i aora kucha. Mwaneno ka nyikwa Ramogi Ajwang' moko be ti oketo e tugo kawo lopego uso chamogo mandas. Mano lweny mane wagoyo. Ae lweny mar ariyo koro e lweny manye wagoyo kaka od Amolo wuod Oganda. Nyakwar Tau Kogot wachakie wadogie chien nyikwa Ramogi e lweny mane wagoyo kimako lowo ni. Chierie juok nyikwa Ramogi Ajwang' ma koro ni lowo kama nogore nyikwa Ramogi Ajwang' momiyo sani kidhi kaluo tiwacho ni koro achopo e pinywa. Eh, wuod Nyakabila iwacho wach makare, mani wawacho gi dholuo ni wach mangima. Eh, nyikwa Ramogi Ajwang' kanyisogi, yawuot Luo mane osekedo nu Luo, ma Luo onwang'o kar dak, Luo tinde ok gin jok mawuotho awuotha ma onge kama gichokre ka gigo mbakgi kendo giwacho e kitgi gi timbegi. Piny ma tinde waluongo ni Luo Nyanza, moa Siaya nyaka ichop Migori, kia Mbita nyaka Koru, mano en piny Luo. Jok mane nokedo ma gin thuond Luo mane omako piny, gin tiere, an achiel kuomgi iluongo ni Tau Kogot. Nikech e tawo osechier kuoma an ema an tawo sani, to tawo no en achiel kuom jogo mane okedo kimako piny Luo. Emomiyo nondik nyinge e buk marang'ongo moting'o thuondi mag Luo kaka moket nyinge ni Tawo Kogot. Nitiere Lala Kabanda, mano koro ema wabet go e batha ka, iluongo ni Tom Nduku, en ema sani en Lala Kabanda mantie. Mano wuod Ugenya Karadolo. Nitiere Okore Kogonda, mano wuod Kisumo Kogony. To nitiere Lwanda Magere, ne uneno ka koro piny Kanono tete tete te mano ne lang'o ema odakie. To Lwanda Magere ne noriembogi mokowogi e wi gode. Mago thuondi ma tinde nindo ga aninda to nomako piny bo oganda koro odakie sani. Ne nitiere thuon mane iluongo ni Mboga. Mano ne en wuod Uyoma. Ne nitie Obondo Mumbo, mano wuod Sakwa, Ajigo kacha. Mano ne jabilo marang'ongo to kod Mian wuon Olanda ma ema nomiyo Asembo oyudo piny. Ka bilo ma mare ne obuogo jo Sakwa ni udi wang' to kara mano mana bilo ema wuondo ji ni iro dum. Ma jo Sakwa noringo bowe piny, tinde jo Asembo odakie, kata Seme bende ti odakie. To kod Nyagudi Kogambi mano wuod Seme, mane odhi otho mana e cho piny mar Asembo kucha mondo omi jo-Seme onwang' onwang' kama dakie. Erokamano nyakwar Tau Kogot kuom chiero juok Ramogi Ajwang'. Nyikwa Ramogi Ajwang' a wawacho ni Ramogi Ajwang' osego lweny ariyo e pinywa ma wadakie ma Kenya ka. Ma lweny mokwongo ne en mar ni mako lowo mane ji gore gi tong gi kuot. Aneno ka nyakwar Tau Kogot otemo chiero juok ogandawa momiyo ti wan gi lowo ma kidhi piny Luo tiwacho ni koro an Alego, ng'ato be wacho ni an wuod Ugenya, ng'ato be wacho ni ajasakwa. Lowo ma intieno nomake gi lweny, iwinjo kanyo. Lweny mar ariyo ma nyikwa Ramogi Ajwang', oganda Ramogi Ajwang' osegoyo e pinyni en lweny mar manyo telo. Ma ento kendo wayudo ni ka lony odonjo e piny to koro ok manye gi tong gi kuot kaka ne ma lowo, en imanye kod opande. Nyikwa Ramogi Ajwang' luonge ni kitambulisho. Gidende samoro ni kitambulisho. Opande kod ndiko kura. Mano e lweny ma koro tinde wadong' go mwagoyo ka. Wuod Iro nyakwar tawa aneno kochiero juok luo mane ogore kimako lowo. Adwa ni ichieri juok luo ma koro ogore kimako piny ma loch ka. Kwachako kwawuok mana 1963 kucha kwabiro mondo gibende lowo kama gintie ka ging'e ni waparogi. E, ing'e ni kirango luo maber to wan wasetimo maber e wach mar kedo nogandawa. Gima pok warango maber en ni bang' oganda kedo, oganda ni wakonyo nang'o mondo obed motegno, mondo obed gi ngima makiny, mondo ne wawe jok mabiro bedo karwa. Kirango kaka wasewuotho, ibiro nwang'o ni wan gi ng'at miluongo ni Oluoch Kanindo mane ondiko japuonj kama tieko bomiyo wabedo gi ji. Kibiro kaka Siawa, wan gi mama miluongo ni Consilio Ondiek. Nondiko japuonj ni kama tieko. Kidhi inwang'o kata institutions mawa apart from mane kanisa emokelo to nitie yawuotwa ma pod ne bidhore Binwang' ka nying skul ok oluong gweng' to nyaka luong nying dhano mane ni dalano. Ma kibiro kaka dala kano kata ibiro nwang'o Otieno Yo. Ngeche ni skundno niketo mondo otim maber kaka Otieno Yo notimo. Mano ema kaka nichako gimoro. Kata rwath kane ichako, tichako wuoyi mar athiring'inyi. Chon niluongo dhiang' ka rwath opong' tiluongi ichake Ogutu, ichake Olo Aringo, ichake Orengo, ichake Raila ni, ichake Odinga. Mane kaka ne nineno dheno ngeche ni emomiyo ne joluo ni gimo ma ka liel otimore to ruedhi dhi motweno kot ma koro ineno ka gikudho mano ne nyiso juogi ne tiyo to kama nyo chopo ma koro wagoyo kura ni mano emomiyo abila ni ber nikech abila ni nyalo puonjo jatelo moro ma nyo odong' gi town to yudo pesa to odhi ong'e korgi molewo to odhi odonjo to odonjo e siasa to obedo mjumbe obedo seneta obedo gavana to en owena ni koro gini en mare gi famili ne Gi joma biro e tiende. Gi joka oche. Gi joka oche. Ok ong'eyo ni gini en gir oganda. Iwinja? Mano emomiyo abila ni koro ber. Koro gini idwa ni koso onwang'e kaka koro onwang'e ni. Ineno ka Siaya ogolo mana wuod Ramogi maduong' Orengo Jim. Oburu koro rito kom kacha. Oduol denge ni ka. Koro korengo ng'ama riek, koro awuoyo kaka ng'ama a Siaya. To mondo Orengo okwe juogi magem. To koro kochak oti gi cabinet aina manye Rasango otiyogo cha, ma cabinet duto Rasango opako Siaya. Ma gima Rasanga dwaro ema cabinet timo. Koro idwa na a a. Orengo koro rang odhi oket ofis mar agriculture, oket game. CEC moyiero cha oti game, kata ok oja game, kata oja kune to oti kanye game. Nikech jo game kande kacha bro dongo nikech koro nitie ministry mar agriculture. Okaw fisheries oter Yimbo mondo omak Yimbo no oger nyaka Yimbo. Iwinja okaw trade okel Ugenya machon ok onge gik mipogo sijui ni Ugunja gi Ugenya. Ugunja Ugenya go mag administrative measures but ja Ugenya en ja Ugenya. Jabondo en jabondo. Mane en onge gik mineno mang'eny mati ukelo sijui Basemba kia ang'o gi. Mago onge ei juogi ka. Iwinja? Juogi ong'eyi kaka nibiro. Kijadak, ijadak. Kiwuod wuon lowo, iwuod wuon lowo. Mano e gima ji nyaka ng'e. Emomiyo niwinjo ga nitie jok moko ma kidwa yang' ka koro idwa cham dhiang' ma dhiang' ma wuon wuon ma weg dala chamo. To gin koro ok dwagi. Gin kinomigi pien gorengni. To weg dala to chamo kuonde mowinjore. Iwinjo? Ema mineno kata jodongo machon ka notho naneno ka kwar otho to wan nago gweno moro gwend jo Nyakewo ma okepe Kagere machamo. Iwinjo? Koro mae nyiso ni ka gitimo ma nikech gimomiyo juogi theko e piny Luo ka en ka giseyudo gini to gichog juogi. Juogi chogo mana kidil gi jok ma juogi nonyuolo maber eka tendi rito. To jogi deal gi jowa, deal gi joma oterogi marach. Koro juogi dhawo, jogi ok rum sango ni juogi. Ara nekta gir gimitimo mitimo bondo ng'wech moro mitimo bondo ma Jaramogi ne timo chon ni. Nying Migwena, Migwena. Cultural. Macha koro idwa ni Orengo chung nikech Orengo koro wuod wuon lowo. Koro idwa ni ochungi ma sama ji ringo kanyo to dhi Ramogi ema ikuongo iyang'o. Mirango od Ramogi maduong' to yang'o dhiang' to ji chiemo. Mano e kaka ichogo juogi. Nikech juogino kochoge to piny chiek. Nitie diere moro monyalo nyiso ji, jomoko kok akoka. Ok ine chon, ang'o miyo ng'ato ni wacho ni gisepe mago otonglo ni ni idwa chako ni mihian nendo ywak nyaka piny nendo ru. Koro igoyo igoyo luongi kwereni luongi kaka an anyakwar nduko dak ni iluongo ni chakie nduko ka otonglo lwar alwara. Ibire i wabiwo makwara otonglo lwar alwara. Ibiri odak ka olang' alwara to kiluongo nduko ma babana to otonglo chung'. To nodhi uchak nyathino. Tikawo gweno imiye ni mano nyathino ling' thi. Mano e gik ma ging'e ni gik ma nene timore ma juogi ema ong'eyo. To mondo wabed gi piny man gi kwe, piny man gi mbola, nikech inene sani jowa ok limre. Ing'e nitie ja Ugenya man Kanyada to nuk walimre. Emomiyo inwang'o ka joka lweny nyalo mako bujuogi neg ji gweng' cha butiek. Chon ne ji limore nikech ing'eyo ni owadu moro lweny ne no boundary ne notere pod en e piny Luo to nene kwaru moro owuok nikech chon ne ji ne ji sumore budho. Inyalo goya to kaka an awuod Yimbo to aomo anya nyisi ka kwara moro kwara miluongo ni Ndukuni. Kanene wan ga sijimbo en ing'e nomadho poko to oketo chiemo opedho leso. Koro jomoa e siro manyala biro kanyo to wito gimoro. Kata iwito matin to kolawi to en koro odhi toma toma njagi e ot moro kanyo. Ka ngoromo godhiambo to obiro choko to chiemo. Mano e kaka juogi ne wuoyo, juogi ne rango. Emomiyo idwa ni warang ni sani gi opandeni, opandeni nyo tiyo boyiero yawuotwa. Koro opandeni kik bedie ni kendo dhi nakonyo odi gi mondeni gi chiegi tiwe oganda. Mano juogi biro theko. Erokamano wuod Iro. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno winjo kama wuod Iro okelo. Aneno kochiero juok Luo mane ka omi pala nopog lemo to opogi e yo makare. Boluoro bo kwerene be ochako mulo bonyako chogo nyaka kwargi mane madho poko. Kose Hey, mawinji marach. Ne madho poko. Nyakwata Okogot. Nyakwata Okogot. Poko en ndawa maduong'. Nyakwata Okogot. Nyak, aneno ka ichogo juok luo manokedonwa kwa mako lowo. Wuod Iro chogo juok luo mokedonwa koro ilaro telo milaro kod opande gi kura. Nitie jomoko ma inyalo ting'e malo bende ma pod onindo e lowo ka kapok wachako twak mondo gibi wachier juokgi. E, ing'eyo ni ka ne koro wasewuoyo e kaka ne imako lowo, to ae nitie mano ne nyiso lweny kaka ne wagore bwayudo lowo kama wadakie. Bang' mano to koro loch nanga odonjo kaka uwacho cha. Loch nanga kodonjo nitie jomokwongo kedi kedo mokwongo. Ma kedo mokwongo no kanyo mane iyude Jaramogi Oginga Odinga to en obiro kedo kendo kata ikedo mar adek kama koro inwang'e loch mayude chama mang'eny ma koro oyawo wang' pinyni. Koro joma ne okedo mokwongo gi e donjo mar loch, loch nanga en Jaramogi Oginga Odinga no to ne en kod team mag Luo mane konye e lwenyno kaka Jaramogi Achieng' Oneko ne nitiere Argwings Kodhek mano ne ng'ama osomo kata chike ma bende mane en achiel kuom joma noyalo ne Kenyatta ka nene jogo mane osomo chike e Kenya ka noluoro misungu ne kiwuoyo kuom Kenyatta timaki goyi negi anega to Argwings Kodhek ne wuoyi mathuon ma toke tek en nowacho ne en otho gi yagi kuom mano nobedo achiel kuom joma noyalo ni Kenyatta ne Kenyatta owuok aeto bang'e ero weche piny ma ok wanyal wuoye sani nene ok ochamo teko ma mare manene obende oketo ka ji kedo. Ji ne nitiere mang'eny mane chalo kaka Dickson Oruko ma Kasembo giri mano ne wuod Asembo kacha. Yawuoyi ne nitiere mang'eny mane oting'o nyaka jogo mane okedo mamoko mane orwak iye to nying gi ok noluong ahinya kaka Bishop Ezekiel Apindi mano ne jakom mar Young Kavirondo Welfare Association joma nokedo ma wasungu omako morwako iye ka gin kod John Rabuogi ma moduogo bedo town clerk Kisumu ma otho e road accident Ahero kacha higa 82. Mago jok mane okedo mane wasungu otweyo kidwaro loch. Gin ji mang'eny ok wanyal kwano gi abila ka ma watiekgi. Ae ka koro wabiro e mbele kama koro wuod Ugenya okwane yawuoyi ma kanene waseriembo misungu manokedo ma koro wariembo loch nanga marach koro wawe nwanwang'o maber. Koro maber ni ema kendo waduogo watiye matin ma weche bende ok odhiye maber thuondi machalo kaka Tom Mboya giri manokedo e riembo loch, loch marach ma nanga gibe oduogo ng'olgi gi pala kanyo to mak mana ni joma koro nonwang'o lemo motiyo nyaka ne wachopo kapok ichopo kanyo ok adwa ni mondo walal nyikwa Ramogi. Aneno ka ikele bi koro ichopo kama koro ochopo kama koro piny koro ok mak gi imako kod somo. Koro imako koro piny imako gi somo. Koro kanyo adwaro ni wuod Iro gi in ulere nyikwa Ramogi ni ka koro ochopo kama piny imako gi somo gin nyikwa Ramogi mage mane osomo bomako piny e ofis bi nyikwa Ramogi ochiemo gi nying gi. Mano koro emibiro nwang'e sama wuod Ugenya wacho wach somo cha jok mane ondiki bobedo jopuonj kanyo emibiro nwang'e Ambrose Ade Adongo mano wuod Adongo Kong'injo wuod Kanyinek mano wuod Alego Nyajuok. Ng'ano e ng'ama ondiko japuonj mohingo ng'ato ang'ata mosendike japuonj e Kenya ka. Ma kata seche manene Ruoth Nyasaye okawe, Nyasaye oket chunye kama okwe. Kane oting' dende kod ndege to koro ilor Kisumo. To jopuonj mane orite Moi Stadium kapod en e yamo to wacho ni Nyasachwa mar ariyo ero osechopo. Nikech jogo te en mana ondiki tich. Kanyo mane wanwang'o ka kindego nitiere ng'at mane iluongo ni Zack Ramogo wuod Nyakach. Mano ne General Manager East Africa ex Telecom. Mano nondiko Jaluo, ok nondiko jo Nyakach. Ne nitiere ng'ama iluongo ni Onyanga Ngoya, mano wuod Alego Agoro ma Kanyioro modak Ng'iya Alego kacha. Mano ne General Manager Personnel ex Telecom. Kata jok manogo opiri Gor Mahia ne kale lwete en mondiko tich. E posta to kod ex Telecom. Ne nitiere ng'at miluongo ni Maalon Dango Biero mano wuod Kogelo modak kama iluongo ni Kadinga e Iseme. Ne ondiko ji mano ne personnel Kenya Brewery. Ne nitiere ng'at mane iluongo ni Samuel Ayany, Ayany Konyango. Mano ne managing director mar Kenya National Housing Corporation. Monja ochak nyaka estate manene oger ka en ema otiyo. Ing'e ni kitiyo kamoro to nitie gimiweye mi bende noluong go nyingi. Eh, wuod Nduku wacho ni Nogero nyalo chaki estate kata dhiang'. ma estate iluongo ni Ayany estate e kirie yo Kibira koni. Mago joma nondiko joluo. Joluo pod ng'eny e Kenya National Housing Corporation. Mago nitie nikech e ng'acha nondiko ji kanyo. Ne wan kod wuod Kano Kobura mane iluongo ni ng'ane Anyumba Peter. Mano Peter Anyumba Abuto. Ne en managing director mar Survey of Kenya. To jalupne iluongo ni Omondi Opuodho wuod Ugenya. Kidhi kanyo pod jaluo ema ng'eny ga iye kanyo. Bende ne nondiko ji bochopo kama jomoko ndhoge kod jatend piny. Moting'o mana faende duto i but mar mtoka mondiko go ji botero. Kochopo mbele jatelo to jatelo penje ni to Anyumba ang'o momiyo indiko mana joluo lilo? To bende oduoko mana jatelo ni jatelo. Ka gimoro odonjo e wang'i to moro odonjo e wang'a kuong golo mar ng'a? To jatelo ne en ng'ama ong'eyo weche mag piny kaka chalo. Ne onyiero mobarre ndasi. Monyise na Peter Anyumba dog e tich. Dhi iti. Weche norumo mana gi kanyo. To nyakwata Okogot, kapok wadilo juogi, awinjo kilero nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi kobet piny to giwuoro awuora ni to piny Luo mwantie sani ni, kara kodhi ni nodhi kanye? Kodhi Wuod no- Iro. Iwinjo wuod To ne nitie alwenge be. Eh. Alwenge be ok wacho ni pot. Ah, iwi chierie juogi ma, ma, ma aneno ka biro nikech alwenge be aneno kowuok Iloo nyaka luongi. Eh, ing'e ni alwenge no bende oti pot. Eh. To ndiko jaluo ma mang'eny iwinjo pod wan kuno nyaka sani. Gima rach unu ma bende anyalo wacho ni abila ni biro konyogo. En koro warange to jok mane oyudogi gin to gisetimo ang'o. Tibo nwang'o ni gin emomiyo kata dhiang' sani ok chakgi. Iwinjo jaluo ok nwang' kodgi sunga mane jaluo nigo chon. Ng'e jaluo kane iloyo chon emomiyo ineno ko Molo Kero gini ichako dhok kolo aringo gini. Nikech kane iloyo chon to joluo ong'e ni mano thuon wadhi e lweny. To joma sani gi gima gitimo chien magero nying gi obedo maonge. Mano emomiyo ineno ka juogi olal. Wuod Ugenya ka idhi adhiya mbele to amed mana dhiro ni mamoko. Mana yie. Nikech aneno ka jomoko Ochiero chieri juogi. lowo. Yes. Gidhawo ni ere kaka iluongo nying ji to wan to wadong'. Ero. Oyugi wuod Ogango. Yes. Mano koro gima notimo ng'ato ang'ata mane osechopo nosomo boyudo kata diploma ne ibedo mana DO. Mano gima onge ng'ama nyalo chung' borie leche ng'ute to kwer ne ok noyugi kogango timo. Ng'ano nondiko jaluo. Odiro. Aneno ka juogi mo bende dhawo ka miluongo ni Orwo Jode ne biro go ofisi to dak Ema ichiere. adwa wacho. Osechier odhaw matek. Eh. Ne ting'o mana jaluo kod lori kiteri idhi ndiki polis. Eh. Erokamano nyakwar tawo kod wero. Nyikwa Ramogi Ajwang'a watemo mondo wachier ni juok ogandawa mosebet kane kedo ni nyikwa Ramogi Ajwang' ka lony obiro mar somo ma gige piny koro imanyo gi buk. Kisomo maber tidhi yudo ofis to ofis mintie no indiko e ogandau. In mineno wano ofis misebetie higni 10 gi wiye juogi nyisano. Iti isetime ang'o? Nitie nyikwa Ramogi moko ma ka oche to temo kanyo tinyalo wache nang'o Ondu? Eh, ing'e ni mano emomiyo inwang' ka wan gi kata wasebedo nyaka e lweny kaendi. Minya nwang' ka wan kaka wan yawuot Ugenya ne wan gi kom mar jatelo mane otelo ne jolweny ma pi Polis be. gi polis. To kendo an anyalo wacho ni japolis to notimo maber. Nikech en to wuoyi maber nikech omiyo wayudo nyaka Siaya police station. Juok e chierie kose pod Mano Arum. Ah. Arum ne ng'ama lich ahinya. To Kola ema ne CID maduong'. Mano to ne Alego. Iwinjo? To wiyi owil gi Neru. Mano ne CID maduong' e Kenya ka. To kirango Ne gigerowa ming'e ni emomiyo iwinjo ka nyisi ni joma nyoyudo tich nyoro gi to koso obedo joma beyo gi joluo. Kech kirango Arumno, Arumno ondiko ji ma wan kaka Magoya Kadana. Kiwinjo ga family mo jo Kongore, mane dala mane odonge. Awinjo wuod Luo mobe kano Dr. Okoth Ongore. Owuok kanye? Mano aye anyuola no. Mano anyuola mane ondiko nikech mano ne kadane. Ondiko botimo mach. Iwinja? Family ma Kongoro mineno kani, ma bende obudhi polis aming'a ni. Ibo nwang'o no ailainde. Chon ne ka jaluo nigi gimoro, to jaluo rango mana ng'ama oromo tindiko. Nyaseda nyo tiyo maber. Kendo en ema nyineno omiyo OCPDs mang'eny ma nyineno iluogi, go OCS gi. Nyochopo kama ochopeni. Yawuoyi moko nitie mujopako kae to kirango be gima gisetimo to onge. Ma bende nwang'o no asoya ma ginwang'o kuom jogi. Iwinjo? Mano emomiyo luo lal. Iwinja? Ting'e ni kiwacho luo to nyaka waranga ni to abila wacho ang'o e dongruok ma jaluo makiny. Dongruok ma jaluo makiny ok ine ka sani wawuoyo e buk gi kura. To dong jok ma jaluo makiny sani ochalo gir girang'enge joma tindo ma sani ka deal gi buk to gin gidwa deal gi ang'enge. Mano emomiyo ineno ka yany ng'eny, gionge luor kuom joma dongo. Ineno kata campaign nitie joma oyecho ma pok odwaro yud ma kata noduog noyud nying onge. To nikech juogi koro ok ket ji bowinj wach. Iwinja? Jotelo madwaro telo sani gi bende kuchog juogi malong'o giwuoth kaka jodongo. Wuod Iro kama imule juogi ni koro akwayo ni mondo wadil juogi gi wer moro. Nyikwa Ramogi Ajwang' wasebet kwanyisou ni juogi sirikal yore. Ka koro iwinjo kimule mang'eny to onyalo miyo wachak dhum ka kata weche mwawacho koro tamre. We wadile gi wer moro eka wachak waduog. Ero uru kamano. Amana gichugo nyathi gachieng' nyako. Awuoda Subi. Fiesta Production. Akeni kiche. Awuoko yugi. Ya. Producer King. Yango molenge solo nyathi gi judi wuon ngoma kora guchuga. Yango molenge solo nyathi gi judi wuon ngoma kora guchuga. Ani kwechulinge solo nyathi gi mazi wuon ngoma kora guchuga. Yango matumola kawuono sungu siepna. Yango matumo jonya kawuono sungu siepna. Raila mino buru kawuono sungu siepna. Raila mino buru kawuono sungu siepna. Mawuonya lego chuma liet ng'ani weng'o. Wuonya lego chuma liet ng'ani weng'o. To ruoth oparowa, to yawa ma joluo. To ruoth oparowa, to yawa ma joluo. To ruoth oparou, to yawa ma jo Kenya. To ruoth oparou, to yawa ma jo Kenya. Willis Misare, Principal Rondo Seko. Aken Marembo Wuod Asumbi. Atuoli dongo ramo gitero baba. Karwa makose koramo tero baba. Asani jose koramo tero baba. Wudu genya lelo duringo nyatie. Mwalimu Filipo Dondo Wuod Kamagambo. Kwach. Kajuango sibanya kwanya kwamba dongo ramondi. Raila mino buru. Kawuono sunge wuoyi. Raila mino buru. Kawuono sunge wuoyi. To ruoth oparowa. To yawa ma jo Kenya. To ruoth oparowa. Amako Mondi, ma wuod Omondi wuod Kwe Kotieno. Nyawang'aya to sekora motero baba. Odiso nyawang'aya to tero baba. Nyong'ora yiero osiepena ma wuod Seme. Nyong'ora yiero osiepena ma wuod Seme. A Brighton, mosna Widhi gi Kefas. Koi mosna Joja Kabondo. Uchila yako sekora mutero baba. Uchila yako sekora mutero baba. To edi mukra tego ni tero baba. To ruoth paroa, to yawa ma jo Kenya. To ruoth paroa, to yawa ma joluo. Wang' ni ruoth parou, to yawa ma joluo. Ajako Bonyo, man affirmative action. Affirmative life. Mawujo suba nyangora mojon mbadi. Mawujo suba nyangora mojon mbadi. Musa sipa nyakwa kwambora mondi. Amilo gesa gesa nusiba nyarmbita. Tukata ivu bara. Amilo gesa gesa manyarambita. Alili usipa panadol penikila marwa. Aimosona James Wanga. Turuto paro to yawa ma jo Kenya. Turuto paro kawuono nyiso oganda Luo. Turuto paro kawuono nyiso oganda te. Shitoshe. Security. To bani sudo sekora mutero baba. To chali ong'ondo were jakasipul. Machali ong'ondo were jakasipul. Makata dipo kuome betero baba. Makata dipo kuome betero baba. To ruoth paroa, to yawa ma jo Kenya. To ruoth paroa, to yawa ma jo Kenya. Boss. Mosna Omondi gi Abdi Security. Kuome. Awinjo osiepne mosona yan wuod Asumbi. Mawuonya lego chuma liete ng'ani weng'o. Wuonya lego chuma liete ng'ani weng'o. Raila kik iluor, ni ruoth osekogwedhi. Raila kik iluor. Karoli osiep osekoramo tero baba. Peter Kenneth osiepena wetero baba. Kata Kalonzo osiepena mawuoyo kamba. Martha Karua osiepena to mama Azimio. Martha Karua lelo ni mama Azimio. Shabina Chego osekora motero baba. To ruoth oparowa, to yawa ma jo Kenya. To ruoth ogwedhowa, to yawa ma jo Kenya. To ruoth oparou, to yawa ma jo Kenya. Dr. Brighton Ochieng. Wuok Kanyabala. Charity Ngilu osekora motero baba. Charity Ngilu osekora motero baba. Oparanyo osiepena ma wuod Abandu. Oparanyo osiepena ma wuod Abandu. Ogindo tipo osiepena betero baba. Julius Gayo osiepena jakara chuonyo. Julius Gayo osiepena jakara chuonyo. Honorable Pamela imosona min Mandela. To ruoth oparowa, to yawa ma jo Kenya. Aodongo Swagi mosona Fredi Yakadongo. Yango moling' e solo nyathi gi Judy wuon ongoma koro agochoga. Yango moling' e solo nyathi gi Judy wuon ongoma koro agochoga. Ani kwecho ling' e solo nyathi gi Mercy wuon ongoma koro agochoga. Angoma thumo ola, kawuono asungo osiepna. Jangoma thumo jonya, kawuono asungo osiepna. Raila omino buru, kawuono asungo osiepna. Raila omino buru, kawuono asungo osiepna. Mawuonya lego chuma liet ng'ani weng'o. Wuonya lego chuma liet ng'ani weng'o. To ruoth oparowa, to yawa ma joluo. To ruoth oparowa, to yawa ma joluo. To ruoth oparou, to yawa ma jo Kenya. To ruoth oparou, to yawa ma jo Kenya. Kich osiepna tero baba, to ruoth oparowa, to yawa ma jo Kenya, joluo to kik uluor, ni ruoth oseko parowa, to wang'i kik waluor, ni ruoth oseko parowa. A Pamela Akon mama mono Florida ni jogi tero baba. Azimio la umoja inawezekana. Joma be osekoramo tero baba, Josiaya duto osekoramo tero baba, Jo Migori osekoramo tero baba, to yawa ma Kisumo nyaka yogo ndele, to wang'i kik waluor, yeah. To wang'i kik waluor, ni ruoth oseko parowa. Mount Kenya oseko yie gi tero baba. Mount Kenya oseko yie gi tero baba. Kajiado duto oseko yie gi tero baba. Jo Nairobi oseko yie ni tero baba. Jo Mombasa osiepena to thurgi jo. Jo Mombasa oseko ramo thurgi jo. Ng'ama thum ola, kawuono asungo wuoyi. Jangoma thum ojonyo, kawuono asungo osiepna. Ratego min oburu, kawuono asungo wuoyi. Ratego min oburu, eh. Raila kik iluor, ni ruoth oseko gwedhi. Raila kik iluor, ni ruoth oseko gwedhi. Akula waya. Akendi kijo siuna wuoko yugi. Imoso na kale kale wuod mwalimu. A Geoffrey Kore wuod Mbita. Rafiki kamili. Osama bin Laden wuod Asumbi. Kata Magwango osiepena be tero baba. Magwango min Malago be tero baba. Magwango min Malago be tero baba. Yeah. Udos wuod Suba Jakanyakonda. Jango motieko solo nyathi yuri wuon ngoma thum noeda. Jango thum ojonya. Kawuono asungo wuoyi. Jango thum ojonya. Raila min oburu. Jango thum ola. Asungo wuod oganda. Jango thum ojonyo. Asungo wuod oganda. Yeah. Ah. Fiesta Production. Ani turiruri. Yeah. Turiruri. Josiaya duto turiru. Ani turiruri. Kisumo duto turiru. Yeah. Ani turiruri. Migori duto turiru. Ani turiruri. Nairobi wote turiru. Yeah. Ani turiruri. Mombasa wote turiru. Ani turiruri. Amolo Tinga turiru. Yeah. Ani tu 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 tu. Ani tu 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 tu. Turiruri. Kisumo duto turiru. Ani turiruri. Jo Nyanza duto turiru. Turiru tu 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 tu. Yeah. Ah, mano chugo nyathi gachiemo nyako. Anyakwar Gudong'ondi. Adiedo kanyo. Amosas Kajwang' nyakwa nyakwambo osiepna. Aimoso na Alona Owino. Alona Owino imoso na Honorable John Kiche. Azimio la umoja. Inawezekana. A Gladys Wanga. Agenowa. Machiegni ru kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kaka ma kinde duto wabet piny kaka wapuonjre luo kite gi timbegi kwang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani mondo wayud kuma wang'ayo nolalnwa nyikwa Ramogi waduog walu yo mane kwerewa luwo chon. Ageno ni ngolo nodilo juogi maber. Wadhi nyime kod twak kendo winjo ka nyikwa Ramogi Ajwang' matwak ka juogi wuok kuomgi kendo gichiero oganda Ramogi Ajwang' mane okonyo ogandawa. Nyakwar Tao chogo nyikwa Ramogi manokedonwa bwabet gi lowo kata sani pod inyalo ga kigoni sim tiwacho ni mano sim moa i dala. Jogi chanda gi sim nadi ma wach baba gi chanda ma saka nende ni to baba oyudo ang'o? Simbe ma i dala kumichung' ga ma igede e dala nomake ga gi lweny. Wachak wabiro kendo kumimake piny kod somo bwayudo kaka ogandawa manosomo bomako piny. Iyudo ka ng'ato odhi omako ofis mang'ongo, iwinjo kaka nyikwa Ramogi chogogi. In bende ofisi no bende osechogi kata na gi jodalau? Nyaka ipar diriyo. Kwata Okogot koth nochako go nyikwa Ramogi Ajwang' kanye? Ma tinde kata ka ng'ato oyudo tich, iwinjo ka anyuola ong'eyo ni ng'ani to tiyo tich maduong' to kata ng'ama ondiko ga onge. Ee, wuod Nyakabila kama nene wachako lalie en gik miwinjo ka koro kwabetie abila kata iwachoga ni nyaka ing'e kuma ne iaye, kuma isechope eka ibiro ng'eyo kuma koro ibiro dhiye. To kaka ne waweyo ng'eyo kuma waaye, tiende niya, jok ma inyuolo ok dwa bedo kod jodongo mondo giyud puonj. Ji nodhi okawo ni somo ma indiko kod, kod chok e klas ni mano e somo maber. To mano to en gana somo mar dhi ng'eyo kaka ibiro wuoyo kod jopiny kuonde mitiye. To kiti wuon wuon kaka dhano mipaki go ni ng'ane timbene beyoga, ng'ane ng'ama ohero ogandagi, ng'ane nomor kidhi lime, ng'ane, ng'ane rwaki maber. Tim mag rwako ng'ato maber bedo ng'at ma jambola, ng'at mang'won, ng'at mong'eyo ni ng'ama chielo owinjore obende okonye nikech onge gima ng'ato ditim e piny kaka ok itudri kod ji eka iyudo ka gik moko timreni maber. Kuom mano kido kod tim mane ji owe bedo e mbele joma, joma dongo, budho kod jodongo, budho kod deye. Mege madongo. Ma momiyo ng'ato ok ong'eyo odongo kamoro nono mok odongo gi jogi. Koro odhi obedo no mama ne otame kata bet kaachiel kod wuon mare. Min gi odhi ong'wane. Mon tinde puonjo nyithindo marach nikech e mon go bende gikia kaka gibe onego gidag kaka mon, mon mokend ga kawuono gi. Koro odhi okawo nyithinde opuonjo mana kaka en ema odwaro. Koro nyathi kia ber mar bedo oganda, wuod oganda kata nyar oganda. Ing'eyo ni ng'at ma ok obedo kama jodongo nitie, ng'ano bedo ng'at ma onge kore ka branget. En ng'at ma kata kigo kode mbaka to obuogre abuoga kata osomo be en, en profesa. Tiwinjo ka ji be wacho konene ga ni ng'ane tiwuoyo ga go, ng'ane biro biro buogre ka. Gisomo ga to kata somo ni Ng'ama osomo timre ga nadi? Ma ji penjre kamano. Tiende ni gima ji kiaga en ga gima iluongo ni wisdom. To wisdom ni inwang'e ga kibet kod joma dongo. Ema iyudo kod puonj makare. Puonj mipuonji go hera monego iher kodo joma moko. Puonj mi ipuonji kodo ni kiyudo kamoro bibetie to anyuola ma iaye ni ok onego ji chandre. To emomiyo nowachi ni ok inyal kuongo yweyo dier od ng'ato kapok iywe dier odi. Kata ka kido mar tich tinende iwacho ni chik wacho ni wek tiyo e ofis gi ukabila. Ofis kata kibetie to ok onego bed ni in itiyo atiya nyabwanga nono to jok mi ae wuon wuon kama onyuolie kacha dhano thagre. Joka kuong'i to gima wuok e lep rachga. Ok ibi bedo kod dhano moriere. Erokamano nyakwata. Jalego kare Wuod joma- Iro. Jalego kare jomaricho. Wuod Iro. Ah, awinjo kuma nyakwar cha owuoye. To Wuod Iro. Eh. Nyikwa Ramogi Ajwang' Amolo wuod oganda gorengo nyatieng' ne jogore bokelo sirikand gwenge. Ma wanyalo wacho ni mano mana nena emb dhiang' kende bolier e piny Ramogi Ajwang'. To jowa man kanyogo mane oket kanyo nopogie lemo ji ywak ma gin ema gichiemo ma kineno to ineno ka lembegi oyienyo miwena ni pino okayogi. To kiwinjo gima odalega ni wacho? Awinje. Emomiyo oduoka Emomiyo kanyo. Rasanga nyothagowa. Emomiyo oduoka kanyo. Adwa ni ilerie nyikwa Ramogi ni obet nadi ma kata mana lemo ma koro ter ma nyikwa Ramogi to neno anena ni Kisumu County ni owitie gimoro, Migori County nitie chiemo moro. To nyikwa Ramogi pod ladhre ywak aywaka to jok matiyo offices gi to lembegi iwena ni pino kayo. Ing'eyo, adwa ni achwal wachno kapok abiro mari. Ing'e ni kichuogo juogi ma, kichogo juogi maber to juogi machon ne en juogi ma jasunga. Tadwa ni range kata ingolo ma sani wawinjo. Sani ing'e ni luongo kata manamba ne toke tek ogoga ji budho koro jathum nyaka choge. Chon kirango Kolela giri kane wero ji kinwenjo kata kowera Elijah Oda Beka. To kidhi Mombasa ting'eye Elijah Oda Beka ne en ng'a. Iwinja en jaluo mochanre ma joluo mane Mombasa te ong'eye. Ojaloka to luo en luo. Iwinja? Ong'eye kod tim maber. Koro inwang'o kata sani thum ma sani ji goyo jowa mang'eny winjo rhythm to ok giwinj thum. Ke thum ne igoyo kaluwore gi ndhandh. Kiwinjo kowino oda dongo wero chuka to wero chuka gima ochuka otimo. Ochuka ne en a senior sergeant mar lweny. Ne en a gine senior private mar lweny. Ok ne en kata rank moro. To teto piny koro wino pake. Kech juogi manyo make cha. Ichiero juoke. Eh. Iwinja? Kech ni iweri gi timni, tim manye dokonyo oganda, kata tim mokonyo oganda. Ok jathum ma sani duongo timielo. Mano emomiyo kata jotelo wayudo jotelo maricho ma koro end up ni kondiko ji. To en ema en go problem moloyo ng'ama ogone kura. Mondik chiege ka, ondik nyathine ka, ondik nyathi ng'ane ka, to chon, ne en chon, kidwa ndik ng'ato, ng'ama ochanore to odhi e gweng' go mbaka gi wuon gi. Wuon gi nyise ni koru kono mitiga ni dak aseneno kimako wuod ng'ane. Eh, lwet wuod ng'ane ka. Iwinjo? Ni imako ga wuod lwet ng'acha nikech idwa ni kacha odongi. Iwinjo? An ang'isi ineno odwa ma an ot monyuola odwa mane nitie nyiri kwara wachonaga to odwa moro ne onge nyiri. Koro kwara wacho kodhi unyombnie joka. Mano chik mochiwo nikech ong'e ni kaka ochiwo chik to jogi biro wuor ka. Kacha kubi nyombie nikech chon nyako ema ne en mwandu. Nyako ema ne nyalo mi ji dhi skul, nyako ema ne nyalo mi ji yud mwandu. Ema kiny okelo dhako e dalano. Nikech kane onge dhiang' to dhako ok bi. To gini olal nikech koro joma wayiero, wayiero joma juogi ok opuodho. Kik irango sani neno jotelo nyo oyier Siaya. Tibo nwang'o ni jomoko tiyo e gwenge mok onyuolgie. Wuod Nduku mos kuom ng'adi to i juogi mawinjo iwuoyeno waneno ka jotelo mane Luo yiero iyieri titiyo to nyaka iyud komiyo nying mar obatiso mar juogi ma kitiyo kuom ranyisi inyalo yudo ka James Orengo juogi luonge ni Orengo Nyatieng'. Odongo Mamo ndiwinjo komede kendo no Mamo Kaliech. To nitie oganda moko mosetiyo kanyo higni apar to pod nyinge ma en go pande cha mosiko go juogi pok ochake nying. Magi e jok ma juogi odagi. Iwinjo ngeche ni ing'e ni juogi minene ni juogi me be mi gima idwaro. Iwinjo juogi kok imiyo time bu juogi othegi owuon to juogi mina gima idwaro. Koro kata ichandri to juogi oling' aling'a. Nikech seche moko iyiero ng'at ma ok nyal dhi timo misango kama juogi nitie, nikech ok onyal go mbaka gi jodongo. Okia ni sama oyudo kom, onego onyende jodongo magi. Nikech waonre kaka kin Ugenya, kiyudo kom to nyaka idwar nyamuot, nyaka idwar boro, nyaka idwar puny, nyaka idwar yiro wane. Koro ka ji osogo mbaka, Koro idwaro uholo. Kech uholo ka nobiro gi Jaramogi. En ok owuod en ok owuod Ramogi. En iluonge achien. En iluonge achien nikech en bende tiyo nyuolore kanyo nyuolore mang'eny. To ok owuod Ramogi. Emomiyo ineno kata ogenjwa kanyo. Ing'en ka mineno ka ni an ka chieng' mana bed mjumbe to onge gima onu Ugunja. Ugunja en ga siro. Wan wan either wapogo Ugenya diere, Ugenya bedo south to moro bedo north. Kech wan ema ne juokwa, Ragenya ne dhano. Koro gim koro gima adwa nachorni en ni chon cha ne nitie kaka nigero juogi. To gimomiyo koro walal momiyo sani ok wanyal sumore. Ara ne en kata nyoro ka nyidwaro gavana ka. To chanda chanda ji. Ting'e ni bed ni ji chuogo juogi to ji wacho ni alego ralek in nyiso telo. Koro kom wami joka ochwa ma jobondo. To wadong' lemoni. Odwa nyoso tiyo. Or koro ragenya kikawo kom to kom moro ni wami koni. Ing'e ni sani ineno kata kama manye ineno duol gorengo iro ni. En an apimo ni kendo akore. E tam mabiro ka gitiyo maber to jokocha no rebel kodwa. Nikech koro wachal joma thago ji. To nyakwatawo aneno ka idwa chwalo wach mokik lal kapok aduogo. Eh, wach ma ka adwa ni mondo olal. Nitie kama wuod Ugenya nindo wache ni kaka jomoko koseyudo mwandu koseyudo eh, eh, yani lemo, Lemo. ma koro onego bed ni ichamo kod oganda to yo ma gibet go e lemono gibet e lemono radiro nono ka pindegi okuot akuota matiende ni giguta aguta ok odwa winjo ka ng'ato dwong'o dhoot. Mano emomiyo aparo kodo kata mana e sani e lemo ma, ma, ma koro ero uh, wa, a wanwang'o ka ji ogo kura ni. Nitie lemo mang'eny ma nende wanwang'o. To nitie jowa moko manie ofis mag mag party party ma, ma mawago. Minwang'o ka ng'ato en okawo mna chiege emoketo kaka nominated MCA. Ochako okawo nyathine bende oketo oketi list mar nominated MCA go. Kawo Ng'at nyaka achiel nyamin. ni en odwa ni gik moko duto ni i ode kar ka eri. To samoro inwang'o ni chiege ni bende nosega kata miye gino chon. Koro pod kendi chak ikele i moro ni bende. Ji ilago ok gin joma dwa tero nyikwa Ramogi Ajwang' i kamoriere. Ng'ato ilano ok en ng'at monego bed ni pod kendo chako owe obed abeda e kom kanyo. Onego orang ga gigi. Jomoko ok dwa wuoyo koro ling' aling'a to ng'e ni ng'ano to timo marach. Nyakwata Okogot kod Wuod Iro. Aneno ka sa ochako ringo to wadwa ni mondo wachuti ojuri matin. Nyikwa Ramogi nyo yiero to juogi aneno ka wuoyo e wach yiero mang'eny. Adwa ni wachuti ojuri Homa Bay, waduog wachute Migori gi Kisumo gi aeto watie gi Siaya. Yiero ma Homa Bay juogi wache ang'o kindu ariyo ka? Ing'eyo, an kawacho, tawacho niya, nyoso yier. To nyo wawacho niya, nye nyalo bedo ni ber, kendo nya nyi bedo ni hingo nyawadu. To kaluwore gi lemo ma nyo wadwaro malo, to kaka telo mar piny bende oketi, nye nyaka yier joma nye nie party mar ODM. Koro ng'ano ma nyo oyudo kom ma Nyasaye okonyo, orang oganda. Jowa osebedo ka tiyo mok osong'eyo potentiality mar telo mar gwenge. Minwang' ka koyudo kom to korango ni Suba nyalo miyo wang'o economically. Ok orango ni Homa Bay nyalo miyo wang'o economically. To korango ni yor biashara wanyalo yudo ang'o Kasipul Kabondo kawe pogo constituency. To konyalo Rachuonyo nyalo miyo wang'o. Koro en odak mana gi cabinet ne i Homa Bay ka. To kong'e ni kara kodhi boloso Suba chande bogero nyaka Mbuya cha bobedo museum. Ke ji mang'eny ong'e Mbuya. Mbuya isome nyaka e buk ma nyathi chako somo e primary. To nu Mbuya no kinene e Rawiti nyo otimo maber bogere, ogero mausoleum mare. But onego bed ni Mbuya bedo kacha gi historia ma koro kidonjo tichulo. Omiyo Homa Bay income. Ma Homa Bay nyalo kata gero girgi moro. Kech Homa Bay en kama rech nitie. Gin onego gibedie gi factory ma margi. Ma koro nyalo absorb a population moro ma koro ok nyal access ni gipong'o Nairobi ka. Koro an anyalo kwayo Wanga ni koro obed min ji. Koro we bedo ng'at moro ma kendo wadwa neno ni kama jakom dhiye to turu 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 apana. Kidhi Migori maka gin ka maka gin pinje ma chiemo ng'eny kendo kucha pod lowo duong' monego watim agriculture mang'eny mondo wageng' kech. Maka e pinje monego opidh Siaya. Macha e piny ma koro onego opidh Kisumo. Macha e piny ma nyaka bi budwar pesa Nairobi ka bochak duok kuchande. To kidonjo Siaya ka, to awachoni ni an kae Orengo winja. Orengo koro ogol cabinet ma ji mondo Masiro. Wadwa nober ng'ama nyalo limo jogem to omi jogem ofis mar CEC mar agriculture. Nikech jogem timo maber sana e wach mar oduma production. To kendo gemno wanyalo nyiewo go kambi manene mar family mar Okero ma white sugar. Ting'en ma chak wagero to wachungo industry. Nikech white sugar ema tiyo industries. To mano mako Ugenya ni nyaka lego nitie kama niang' nyalo donge maber. To kaw moro mi jo Asembo gi jo Imbo. To kaw moro omi jo Alego. Miwacho ni ng'eny gi. Ng'eny be ok ging'eny circumference maduong'. Githagwa kabisa. Gwenge maduong' to ok ni ging'eny. Nikech kata constituency notamogi yudo. To koro gima adwa ni gitim. Gin to nye gitiwa marach to onge wach waseyudo loch manyien wabro neno. Oh, erokamano wuod Iro kuom lero nyikwa Ramogi kaka joma oyudo telogo nyalo chopo. Nyakwata Okogot, adwa ni wachak wadogie e kitwa kod timbewa. Ne waneno ka nyikwa Ramogi oyiero ker mawa mag pinje Luo kaka opogi gi Migori, Homa Bay gi Siaya gi Kisumu. To Homa Bay Gladys Wanga owinjo ka juogi nochake ni Dwasi. Iwinjo kaka kama ginene tiluonge na ni Dwasi. Dwasi ni ngeche ang'o e piny Ramogi Ajwang'? Eh, nyikwa Ramogi Ajwang', Dwasi itiyo kode kuom le mopidhi dala ma gin chiaye ma waluongo ni dhiang'. Koro dhiang' ma dhako mosenyuol ahinya e dala ma ogero dala Nikech e seche monyuolgano, nyithinde inyuomoga kod omoni dala ka. Yawuoyi ma koro oyudo nyiri ma koro idwa ni oter dhok thuchegi. Dhiang' manyuolga e dala ka eri, nyiroyego iteroga to miyo mon koro wuotho motegno e dier depo. Ni an nyang'ane, an osenyuoma dhok adek ma nyo osekuong ter dalawa to pod moko ibiro tero. To dhogi onyuolgi kod dwasi. Koro dwasi en dhiang' mosekonyo dala ma kata chage osemadh maber. To wuod Nyakabila gimoro nyaka chor kar kanyo e Homa Bay kacha kata kuonde machielo machalo Migori, chalo Siaya, Kisumo bende. Ipenjo ni yiero makono go koro chal nade? Wuod Nyakabila juogi ema nyo yiero. Ing'eyo ni gik miluongo ni telo gi, nitie seche moko ma kibet piny maber koro iparo, king'iyo iwacho ga pile in iwuon ni rabuon iluwo kod tonde. Kiluwo tonde jogo tinwang'o ka kata Homa Bay no nitie tonde. En, en iluongo ni nyathi thuol en nyathi thuol. Ok onyal bedo nyathi ogweyo. Kuom mano kiluwo tonde to ibiro nwang'o ni gima nyo oyudono nitie kaka juogi nosebet kae chon. Nyakwata mos amosa kuom ng'adi nikech sama aneno ka ringo. To ka wabiro ma Homa Bay ka iwuoyo wi Gladys Wanga to juogi wuoyo ga i ngeche. To awinjo kilero ni ji ma onego bed ni jo Homa Bay koro ng'eyo ga ni to kara juogi maluonge ni Dwasi ni. Dwasi ni ngeche ang'o? Ma kaka ipimo no aparo ni odonjo ni jo Homa Bay kabisa. Koro ng'e gima Dwasi en. To nikech sa bro ringo, adwa ni kendo wadhi ei Migori. Ochilo Ayako, juogi luonge ni chiel wi oke. Kata nyakwar jamoko. Ma to tiende ang'o? Nikech juogi wuoyo ga kanyo to nyikwa Ramogi tinde kia loko weche juogi. Iwinjo wuod Nyakabilo, nyikwa Ramogi Ajwang'. Sama iwinjo kipako ng'ato ni chiel wiye oke, mano matiende ni nitiere thuon mamoro mane osebedo ka nitie e gund nyieno ero. To koro ng'ama ne thuon no gin jok manene wigi tiyo, wigi chiemo. Koro nipako gi ni thuon, ng'ama thuon en ng'ama wiye oke, ng'ama wiye chiemo maler. Mano e gik ma awacho ni rabuon iluwo gi tonde. Kiluwo tond nyieno to ibiro nwang'o mano. To bende en okew jomur. Koro ng'e ni oluoch ka nindo to niluongo ni liundu motamo koth chwe. Mano ner mare. Koro ng'ano en bende lainde kiluwo tonde ma wawacho ni rabuon iluwo gi tonde. Tonde ng'eny e Isakwa to kaachiel kod kuma min mare oaye. Erokamano kuom lero kanyo. Odiro, in iwuok e piny ma Ugenya to ker ma Siaya County koro en James Orengo. To juogi luonge ga ni Orengo Nyatieng'. Nyatieng' ni to juogi wach luonge ga nikech ang'o? Ah, ing'e ni Orengo neno ng'ama nobiro ka wadire kaka oganda. Kendo gima iluongo ni multiparty ni emomiyo iwinjo ni skul ber. Nene owach ni ka ji ochokore tibiro mak ji. Koro Orengo odhi osomo e katiba. Bonwa ni kapok ji oromo chiko to pok giketho chik. Koro ema ne ochak go, ema ne owacho ni ema ne Jaramogi odwaro go ng'ama iluongo ni Bamaris. To ting'o Jaramogi, to ting'o Sukuku, to ting'o Ndhenge, to ting'o ng'anene. Oting'o Ndhenge to ting'o Gachoka. To koro joma nineno mane mang'eny mane oting'o Orengo, oting'o Sifuna, oting'o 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 Mwite, lo wakili gi to niluongo ni steering committee. En ema nodhi ofwenyo ni kara koro kara gini wanyalo operate ema nopush ji bwachopo kama koro ineno ka multiparty odonjo nikech koro gicha kara nowenwa time bwa reorganize bwayudo gima iluongo ni agitation bwadhiro Moi bwang'isi ni koro wabiro Kamukunji bokwongo tamore bu ji odhi go thuon bogo bunde kendo ing'e ni kiwacho wachno oh, jatelo ka koro juogi owacho maber adier tanyalo wacho ni ni polis nogo bunde ka wan e mtoka kendo skuku odoyo ndino ng'ama thuon mano adwa nanyisi ka ji ni mtoka borengo lwar bo skuku owenu bunde ochwado rengo koro emomiyo iluongo ng'ano Orengo nyatieng' nikech notieng'o kama ne ji ok ong'eyo chalo polo mamil ma komuocho gimoro to chalo gima obwogo ji mano emomiyo iluongo ng'ano Orengo nyatieng' to emomiyo adwa nanyisi ni walam hawi Norengo odwaro jogo mowinjre oti. Odiro. To ubiro neno ka Siaya biro bedo maber. Kuom ng'ado to ang'e jo Kisumo be koro dhawo. Kech Anyang' Nyong'o ni obende juoke iwinjo kiluonge ni wuod Mary eto kendo koro duogo ni wuod Mary. Ma to ngeche ang'o? Iluongo ga ni Wuod omin Mary. Matiende ni owadgi Mary. Opakre gi nyamin. Ma mano en gima kare. Inyalo kata joma minego nitie mane kiluongo nyinge to juogi pek ahinya. Koro Anyang' Nyong'o ing'eyo no bende kata king'iyo wuon mare ne pasta. To pasta go mago mana juogi. Onge kaka inyalo bedo gi luong mar bedo pasta ka juogi onge. To juogi tiyo kaluwore gi koma itere. Kitere koka pasta ring en ena juogo achiel cha, kocha en na pasta. Kiduogo kode koka siasa koni, koni bende otiye atiya. Mano emomiyo pod adok ni wach mar rabuon iluwo mana gi tonde. Idwa penjo wach. Adwa duogo ir wuod Iro. Wuod Iro kik adwa ni bimedie kendo juok Anyang' Nyong'o mobanja kiluonge ni Anyang' Nyong'o Simba. Simba no to ing'e ni Anyang' kineno Anyang' maber tineno multiparty. Nikech Anyang' ka lecture e university joluo mang'eny yawuot ji mang'eny nopondo to Anyang' ne ema nochomo boriembi tich boweyo kata lecturing bo jo university odhi nyaka e court ka Anyang' ne koro iriembo nikech Anyang' ne joma ne support Jaramogi. Emomiyo iwacho ni vijana masani kia kama ji oaye to gikia kata kama ji dhiye. Emomiyo ineno ka seche moko Anyang' ka chung' to gigo koko. Korengo chung' to ineno ka ji go koko. Ka Raila wuoyo ma Raila nyisogi ni koro ason mako piny. Weyauru gi joga gi adhigo tinwang' ka gigo koko. Nikech gikia kama ji oaye gi kama ji dhiye. Temomiyo idwa ni sani ji ong'e ni gik moko dhi maber. Warit mana sa. Ubro neni telo. Gima duong' maduong' kabisa en koro gik mwayudo gi ni telo to dhi bedo nang'o. Mano e gima juogi koro idwa nogol. Erokamano wuod Iro, sama aneno ka ng'adowa to aneno ka kwa mulo jowa ma nyawayiero e county gi ma kwa gi dholuo luongo gi ni ker mawa mag counties. Gin joma chal ka gin jok ma ong'e kuma ji oaye. Koro geno nitie kuma ji dhiye. E mano ema koro walamo nigi. ni girang jowa manyodongo maber. Iwinjo ka Oda Lego owacho wach moro. Nomination ma ichiwo achiwa abal ni onego chunge. Bende nyo wasewacho Oda Lego ni wadwa dhi court nikech nitie jowa manokedo manogore mane ni Agip 1, Agip 2 bobiro nyaka gi jakom moko biro gore ngima geuzi to gin gionge pesa ma ginyalo campaign go to gin to mane gigore gin ema otwegi timiyo ji nomination to gin ok omigi timiyo mana seche moko nyako moro ma nye ng'ato teri hotel magi gik midwa nowe Chiege. Iwinjo? Wuode. Wuode. Mano nomination no nyaka dog burang. Mano wachiegni iko wabiro dhi loso petition. Ng'ato chamo mana gima owinjore kode. Ok inyal chamo gimoro ni iloko ji masumbani. Mano omiyo kedo dwa bedo maonge kedo maonge rieko. Neema Konyango. Nitie jowa ma nyotiyo to ginena kanyo. Aloge ka gidak ing'en ne joma ne ni University of Nairobi. Ka nobedo MP one time to lal. Koro ng'at ma bedo ga MP tineno ka chal ng'at ma bende ya jodala ya wabedi yor joma beyo beyo. Adiera ber. Wuod Iro wach ma ditiekgo. An gima anyalo tieko go ni koro jothurwa obed gi kwe. Waseyudo loch mag gwenge. Nyowago kura. Joma nyopiem bende wakwayo nowego korgi. Girang ka gigero nyawadgi nikech telo en gima iwilo. Kaka gavana gi titiyo higni apar. Ma kitiyo higni apar bi igero jowadu ma kiny okaw kari to ber miyo kedo bedo mayot. Gimomiyo inya neno ka lwenje oduok mang'eny en nikech jowagi ok odwa gero ji ma take over from them. Mano kende ema anyalo wacho. Erokamano Odira. Kwata wach ma ditiek. E, atieko kod weche ariyo kawacho niya, jowa ma nyoseyier ma koro obedo kaka jotendwa mag Luo mwalo e piny Ramogi Ajwang'. Gibed jogo kaka wasewacho ni ng'at mabedo gi rieko mar rito oganda nyaka obed ng'at mohero winjo weche kuom joma dongo. Jotendwago giyudie weche kawuok kuom joma dongo kaka ikweyo piny gi kama ji onego bed ni dhiye to giwinj kata weche joma tindo mondo ging'e ni to joma tindo gi gin to dwarogi bende bende chal nadi e piny ka. Mondo mi ibed ng'at ma ochoko ji duto ma ok ichoko jok mopogore jok konchiel kende. Iwinjo joma dongo to miyi rieko mar wisdom to kod rieko mar nyithindo bende iwinjo kuma pachgi nitie mondo ing'e kuma idwa terogie. Namba two, namba ariyo en ni aneno lweny kane ji odhi okedo E kit Ramogi Ajwang', ne ji ok aga e lweny to we ka nyawadgi pod gore gi jasigu. Seche ma ji odhi e lweny, to kata ka in isegoyo jasiki moro be igoye ngoga, wek miel kidok e dala to jowadu pod iwe e thim ka pod kedo. Pod ritgi mondo ikonygi lweny ka gitieko to ji dok ji duto. Koro eka udok kuwer, iwer agoro, idhi sewu kod diek. Ni magi jowa moa e thim kogoyo jasigu bomake lwetgi bodiyo piny mwanwang'o gima wadwaro. To ka in ichako miel, imiel mari ni mari in iseloyo beni, nyawadu pod iwe ka pod gore oko. Mano in ng'at modhi kedo ni konyo ji gang'o? Erokamano nyakwar Tawo kod Tom Nduku wuod Iro. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber. Ramogi Ajwang' nogo ngero ni koth mochwo chok wich jawilgo. Mano emomiyo watemo chiero chungo juok jowa mane okedonwa. Kendo un jogo moseyier e telo mag loch mag sirikal, nyaka ung'e ni kombe mubetiego, kombego nomak gi gremo. Koro kik iluori aluora kanyo kichieme gi nyithindi gi kaochi, to oganda mane ogore ni piny to thagre oko. Mano nyaka irochri. Ma ta chenro, Kinja Makambo jaote juogi nyaka chop warom e chenro machielo. Ero uru kamano. Wuod Nyakabilo to ma Awino Kibriti be jodhawa dhawa go JJ Obara cha to kod Okewu be wacho ni to en wach mane ma weche gi ta wawacho kanyakla. Professor Francis Odhiambo Aduol kaachiel gi Awino Kibrit kod JJ Obara wan kanyakla ei abila. Nyasaye mondo otelnwa waduto. Erokamano nyakwar tawa. Erokamano. Karamogi mwalo, moda kalego.